Kwino chiwo dochieng' manyoro. Oganda nago mong'eyo ni kaluwore kod migawo mochung' ne weche mag arita kwe. Oganda maromo madi bed ni nyiew negi e ng'anyo. Gicho mana achiel kende, obila achiel kende mabende giwacho ni ne otho e ng'anyo makamagi. To ang'ino oganda ahinya gwenge mag Nyanza mamoko bende nonegi. Kaunti ma Nairobi ne waneno kanyakla koda mamoko. Ahinya na pachi kaluwore kod milome ma bende nochiwo. Oganda mohinyore to ng'eny e gweng'wa koni. To mwanyalo wacho ni owito ngimagi sofa mwaseng'eyo wan gi about 27 to 30 mwang'eno owito ngimagi. To oganda mohinyore kopogore gi jogo manie ute mag thieth, wan gi luoro ni nyalo bedo nitie jomoko ma bende nohinyore to kobiro e ute mag thieth kokalo kuom magina kata lisasi mane polis tiyogo. Wan gi luoro ni nitie. To kopogore kata mana ka iwinjo ka wakili wacho ni miyo manigi ng'ol kata Kisumu oka, wan gi oganda wa manigi ng'ol nitie mwang'eyo one on one ma polis oyuda e ot, to nikech ng'ani nigi ng'ol tiende konchiel koro osirore ga gi luth moro kowuothogo. Nobila mae en chala gi ma en weapon ma obila ogoyo moturo tiende mong'ol cha koda tiende machielo modong' ma kakwuowen ma ng'amwang'eyo one on one. Kopogore gi mano wan nyaka gi nyithindo mohinyore. Report ma juma yudo nyoro wan nyaka gi nyathi ma ni Kisumu County Referral Hospital, nyathi ma ja grade 7 ja junior secondary mano hinyore e gwenge mag Bandani. Nyithindo ariyo, moro hinyore lwete ni e ot to moro to ni e hospital nyaka sama wuoye ni chal ka gima tiende obende oturo koda lwete. Koro samoro kipenjori to obila tiyo gi wich mane? Ka tiyo gi dho wakili nitie a lot of impunity ma obila tiyogo. Obila wuok oko, kobila wigi wil ni ratiro mar rito ngima oganda kaachiel gi mwandu mar oganda ni e lwetgi. Koro ng'ama onego bed ni rito ngima mari kata mwanduni emobiro kochiki lweny, kendo biro ka en gi chalo ng'ama nigi instructions from somewhere ni deal gi ng'ani, neg ng'ani kata tieke. Ok en gima ber ahinya kendo en gima wakwedo. To samoro bende wapenjore Sharon, to king'iyo nonro ma polis golo ni mtokni kuom nyamburko marom kama okethore, gin nyamburko ma kanyo yande giwacho ni ng'anyo nitie mana e gwenge mathin. King'iyo nyamburko gin nyamburko matin. King'iyo oganda ma giwacho ni polise mohinyore, polise gi nie ute thieth mage. Nikech wan to oganda wa to nie ute thieth maneno ma is documented ma matiek ni wakili, gin gik manyo ji neno e pichini kendo wang'eni ng'eny gi nie ute thieth kata ng'eny gi madipo nosewuok e ute thieth to records nitie manyiso negi kata obila mohinyore gi to nohinyore kanye. Koro miya riwra gi wakili kawacho ni gima waziri Kindiki wacho en mriambo. Instead mar gayo obila mondo obila oti kaluwore gi chik, to gimedo nyanyo obila mondo obila oti jowa e yo mok owinjore. Nikech kipamo ne ng'ama otimo marach mana kokalo kuom ker owuon, obiro kuom CS mar security, nyiso ni ma ok en gima owinjore. Obila medo timo marach nikech giyudo puoch gi pak koa kuom jogo ma orogi. Omiyo ok en gima morwa kata matin. En gima rach ahinya nikech chal ka gima nyen target